Kweth maketo piny owacho tesre oseobila kuom siko rocho rombe gigi iro malungo wang' kinde ka kinde. Jiwo muti kod lony nyasani kod kothe machiek mapiyo kendo manyalo muomo oro e jiwo keyo pacho ka. Jopiny manyatike ywak ni mwandu moedore e gwengego konyo mana jok mawuok oko ka gidwani piny owacho keto kenge mag miyo gi thuolo mokwongo e neno ber mag mwandu go. Machiegni nyakoromo gi sapar mar odhiambo chenden mar kagi kacha nyinga Ochieng Emmanuel jotelo maketo piny owacho tesre medo se apisas mag obila kuom ketho kendo donjore gi romo mag siasa ahinya to gitiyo kod iro malungo wang' kuom jotelo kod jopiny moyore rombego ka gitwak kod jofwambo tok se ogai mar obila e apisi mar boma Nairobi gi yango ni ogai mar obila Douglas Kanja oserem timo tijene kaka dwarore maketa rita kod kwe rombegi mag siasa. Tulikuwa tukitarajia kwamba leo hii tutapata ripoti kwamba wamekamatwa, wamepelekwa mahakamani ama hatua zozote zile ambazo mkuu wa idara ya polisi angesema. Lakini maajabu ni kwamba yeye na timu yake hatukuwapata. Nadhani vizuri kusema kwa sababu ukiondoka bila taarifa ni kwamba ameepa kikao muhimu sana ambacho kinahusu usalama wa kila mwananchi wa Kenya. Jana tu peke yake tuna habari kwamba watu wawili wameuawa Kitengela na wengi wameumia sana kwa mkutano ambao ulikuwa unajulikana na polisi kwamba utakuwa kiendelea. They are here today and the IG is not here. Not even DIG Langat is here. Not even DIG Masengeli is here. They have all taken off. We believe this is because of orders from above, where they have been told not to engage us. But this is an issue of accountability, so we are not going to relent. We have said we'll be back here again on Friday, and when we come, we expect none other than IG Kanja himself to be here. The 12 police officers who attacked us have been identified. They have been positively been located, that they are the ones who are in Witima. They have been located at the house of the local member of parliament where they took lunch after the attack. We also have information that the police actually want to prosecute these people, but William Ruto and Kipchumba Murkomen are insisting on a cover-up that these people should not face the law. This is very sad, and as my colleagues have said, we'll be back on Friday, and these people must face the law. Bura mar United Green Movement David Marago se obila kuom siko tiyo kod iro malongo wang' kuom josiasa maketo piny owacho tesre. Kolose kinde limbe mare kaunti ma Meru, Maraga okoni osiro lwedo kweth maketo piny owacho tesre edwaro mondo mi kowuok kuom gai mar obila Douglas Kanja gimomiyo obila osiko karocho rombe mag kweth masiemo wang' piny owacho. Beno nyiso luoro kaluwore kod romo medore pacho kama okoni sirikal pok oketo maino mathiro oro ma kinde ka kinde. Is it yesterday or the day before? We saw the tear gassing in Kitengela. What was the cause? Those people were having a peaceful meeting. There was no cause whatsoever. There was no breach of peace whatsoever. The government has just panicked, and that tells you what is happening. I stand firmly with the United Opposition in condemning the tear gassing particularly of churches. Today, I know the leaders of United Opposition are going to the IG's office to demand prosecution because nothing has been done of those who were involved in the tear gassing of the church. I would have actually joined them in Nairobi, and I had said that if they are going to hold any demonstrations, I would join them. Kawa dhi nyime jokanye weche pur dwani ket maine jiwo pur e kuonde ma ongoro kaka yoneno ni chiemo obedo morome pacho ka gilos Mombasa gileo ni kaluwore kod lokruok machal ma kulwasi
Ostiro ke piny mangima ma bende giwacho ni gitiyo yore manyasani mag pur e gwenge mongoro kaka yor kedo kod nok ma chiemo nyate gwenge ma oro kele achiedh nade ma giwacho kinde moko gwenge mathuth pek ma okel kod oro. This expansion is very intentional, and it is, as you have heard, to get closer to the farmers, shorten service distances, improve parts availability, and enhance the customer uptime. This country represents opportunity, resilience, growth, and is home to some of the most dedicated farmers in the world. At the right price, spare parts availability, service, workshop, and above all, the training. We need to train the operator to the best usage of the machine and to take the maximum output to increase his productivity. Using modern machinery such as tractors, planters, irrigation systems, harvesters, processing the equipment to making farmer faster, more efficient and more productive. It moves agriculture from manual, labor-intensive practices to smart, technology-driven production. For Mombasa, this is very critical. Piny owacho dhi nyime kod chenro mayaro chenro mapur e puodho mag Galana Kulalu kaka yorno mamedo chiemo e pacho ka kendo kedo kod oro masani okwako moleo counties 20 thurka. Kolosi kinde limbe mare Galana Kulalu jatend migao maweche pi kod kuoyo pi e puothe Eric Muga oyango ni piny owacho medo okenge mag medo eka 10,000 e puodhono mondo chop dwaro maneno ni pur otime eka 20,000. Galana Kulalu en achiel kuom chenro ma piny owacho osebedo ka kete maino mar medo kwan chiemo e pacho ka kendo kedo kod ngaji kinde ka kinde. Cumulatively tumelima zaidi ya ekari 2,000 kwa sasa, na we are still in the process, ama tuko katika ile safari ya kuhakikisha kwamba itakapofika mwezi wa 5 katikati yule private investor, because these are public private partnership kati ya serikali ya Kenya na proponent, atakuwa amelima ekari zaidi ya 5,400. In future, we are looking at addressing the issue of food security in a big way, because currently the country is importing over $4 billion worth of food. So with the implementation of this project alone, we can be sure that we'll have addressed 50% of that, and that's how we'll make our country food secure. Jodak gwenge manyatike ywak ni thoth mondo mayudore gwenge go ma oting'o rech kod mula konyo mana ji mathoth mawuok oko mar sub county no. Kor gidwaro mondo piny owacho keto kenge mane oni mwandu gi okonyogi. Jo Juma miyo waler. E kinde ro ma jokanyo ma jodak e wuodno magod Kachola e sab kono manyatike moda ke boma Migori Roma bende no yuore kod Lawi jaoko obed achiel kuom jogo eko mosewuok oko mar nyiso dwaro margi e laro kom ma joburu manyatike. Jodagi manyatike wacho ni mwandu mathoth ma oting'o rech mawuok e nam Lolwe kod kata mula thoth gi konyo man oganda mawuok oko mar sub county manyatike. Dhuge mang'eny wuok oko itero ge pinje moko iyango gi kuro gikonyo joma ne kono. Wan kaka jonyatike wadong' makata kaka wanyalo timo mago onge. Ne wagombo kata ne wadiscuss kama, ne wadwaro ni mondo wachak some industries moko ka modhiang' wanyalo yango ka, recho wanyalo dang'o ka koka watere oko. Sama itimo mano biro yudo ka job opportunities ma jowa samoro ywago ni onge. Thoth jowa ibiro ndike farms go kata factories matimo mago. Wan gi gold nyatike kama for years and years. To kwane benefits ma jonyatike ma kanyo nigo. Jibiro kanyo to gimine gold to gidhi to gima giwenwa kaka community ok pok waneno. Kwane ka gigero school kata ka gi improve roads. Giwadire mar piny owacho e gero gige machalo kaka kembe manyalo baro rech, keto kuonde ma kano rech kod mamoko manyalo chugo tije ne oganda osemiyo gin kaka jodak ok gine ber malong' mawuok kuom mwandugi ma ode gwengego. Wan gi resources but we lack management mondo mi resources gi ogi kuom japiny ma kawaida mondo okonyre. Kako se mention ka wan gi fishing and others, sand harvesting, but gigi ok nya konyo mwananchi wa kawaida kech onge ng'ama tetea ne gi malo kucho. Onge mar arita makare nam Lolwe kod sand ma jolupo yudo
Kawu kuma pisas mawuok e piny Bama Tanzania kaachiel kod Uganda gin moko midhieche ma bende giwacho ni osemiyo Uganda ok nyal yudo ber kawuok e nam Lolwe. Koro chuno ni nyaka wabi engage gi fishermen mondo wang'e ni to what is it about fishing gears. Then dir nam kucho ka gidhi jowa pod imako gi jo Uganda gi jo Tanzania. Nam to ng'ato lwar nam kucho ji tho athoya simply wanyalo miyo gi jackets mabiro koro gi float. The jacket can only keep you alive for some time. Nyaka wabed gi search and rescue infrastructure mabiro konyo jo Nyatike ka gidhi lupo. Kada bende mondo mathoth yudore e gwengego mag Nyatike, jodagi ma Nyatike wach ni gintiere koda peini maricho, ma bende koro miyo gibedo kod pek kata timo ohala ka dwaro margi en mondo koro piny owacho koro resgi. Wa brainstorm mang'eny en ang'o ma wanyalo timo mondo kony jo Nyatike. Ma kwa mako rech for example, to wabedo gi rech manyalo chopo e chiro kapok gikethore. Mano biro dwaro refrigeration facilities. Ok Nyatike kuonde te nigi sitima, to wabiro dwaro power mondo wabed gi refrigeration. Koro ne wa strategy ni to ere kaka gini some of this money can go back to help the communities. Kaluwore kod oro ma kinde ka kinde, jodagi ma Nyatike e kind romo margi bende dwaro mondo koro piny owacho koro med kunyo yewni, bende koro nyalo miyo gi pige ma ginyalo tiyo godo e chendego mag pur. Nyatike wapuro gik mopogore opogore, to en rain fed. En wapuro mana ka koth ochwe. To wadwaro yo moro ma ji nyalo puro kata ka koth onge. Sani opon nyoro ji puro, to pon otho nikech koth onge. So we want a way ma ji nyalo timo go irrigation. Dams mano bedo built nyalo bedo inyalo los kendo mosetwo mondo wang'iyane kaka jo Nyatike nyalo konyore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotele kaunti ma Tana River kwedo chudo ma olang' midendo ni remedial ma jopuonj kawo kuom nyithindo ka gikoni chudo ma kamago thiro weche mag somo e kaunti no. Ka gilose kinde romo mar odiechieng' somo e kaunti ma Tana River, jotelo golo ni sani thoth jopuonjre ok dhi e skunde kaluwore ni gionge kod omenda ma jopuonj dwaro kata bedo ni gisechulo omenda ma opuodhi mag somo. Bende ne giyiere matiyo kanyakla kendo manyo kaka inyalo ket somo obed manono e skunde sekondar kod primar ma kono. ya pesa inapewa shule. Sisi tunataka, hatusemi hapa kuwalaumu walimu, tunataka tukae because we are all in that sector, tukae chini tuone how the best way we can keep our children in school. Ili wasome from day one to the last day wafanye vizuri. Walimu wa provide information ya kwamba mimi nikipata pesa kiasi fulani, mtoto sitawahi kumfukuza kutoka kwa shule. Kabla hatujatangaza kusema kwamba ni free, tunataka hiyo committee first responsibility tuletee kitu moja. All schools in Tana River ni wangapi wanasoma day schools, ni wangapi wanasoma secondary schools, boarders. Baada ya hapo, how many capitation is received from the national government? Ukimana sio, tujue expense ya shule ilikuwa ni ngapi. Garseni ni over 5,000 students. Galele ni wangapi? Bura ni ngapi? Ukichanganya hata hatufiki 14,000. Huko kwa Ndindi Nyoro watu wanafunzi ni 12,000. Wale wa secondary. Sasa ni nini shida gani iko hapa? Chenro mapuonjo pur gi ng'eyo akutere kod kute mag ayaki no bagi boma na nyuki ka chenro no geto rawere ma jiwogi mondo giwuog oko mar ng'eyo chal margi. Romo no bagi ne rowere ma kelo ng'eyo kutenore gi gayo landruok ma kute mag ayaki kokalo ng'eyo ma chal margi. Kinde rowere no do thuolo ma ng'eyo chal margi kendo do puonj kuom jochiw thieth ka giwacho ni pod nitie luoro mikelo kod weche ma ok adier ma miyo rowere ok wuog oko kendo yudo pim mar ng'eyo chalgi. Both the national and county governments, we urge you to focus mainly on funding reproductive health programs. Initially, we had donor funding stepping in, but
now they are withdrawing. Somehow donors are finding other priorities. So it's up to us as a government, as CSO networks, to focus on domestic funding. You may see like most of the donors, for example, the USAID has already withdrawn from the HIV funding and also reproductive funding. So it's high time county government prioritize budget on domestic budget. Like we kept domestic budget, we include family planning. Kama mtu kuna hiyo haja kutaka kufanya ngono, kuna njia za, kuna hiyo condom, na pia tumefunzwa aina za STIs. Tunaona kwamba sasa tumeprogress, tumetoka kwa ile myths na zile misconceptions ambazo watu na zile aibu zile discrimination zenye zilikuwa hapo, ama watu wanasikia aibu. Adi weche mag tuke. Kenya yango squad maji tuga par kod ariepie ma 57 ma Magical Opens Kenya. Higa mag 2021 tuke mag golf mag DP World Tour e nyasi manotimre kawuono e paw tuke mag golf ma Karen County Club. Kendo ne otelne kod jatend migawo ma tuke Salim Vuria. Squad nogo motelne kod jatugo Edwin Undai oting'o jotugo man kod lony kaka CJ Mingai, Greg Snow kod mamoko. These 29 countries will not only participate, but that will be an opportunity to also show them. Just about the team, is that this year we had a team of 12 professionals, and as we head to Thursday, all I can say is that we've gotten a good exposure this time. The preparation has been intense. As the professionals, through the Equator Tour, we've had about 8 events. Erokamano kuom kete Ramogi TV chenro nen mar kagi kacha koromo sa 1 kod sa 3 mar otieno. Ibo chak yudo weche manyien mondo monon moloyo makare. Nyinga Ochieng Emmanuel.